But the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya. Sirikal osingo kenge mag thiro midhiero mikelo kod oro mosechakore gwenge moko mapachoka. Gino timore mainly jonyuol mo nyithind gino to some private. They were not among those the 500 those who were given chances in this school. Moko kuom sikunde pod ok oyudo kata japuonjre achiel madonje grade 10 ka penjo maduong' en ni to ng'ikruok ni kanye. Ukumu mwini nicha loss about numbers. Kikwa uondre wani representative democracy. Namba ni magoli yoko. Jaod bura malego Usonga Samuel Atandi ojiwo oganda Luo mondo wuog oko kawo pande koko ni ma ema dhi miyo gi duol e pok mar mwandu piny. Machiegni e kagi kacha nyinga Milton Ochieng. Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni piny owacho osechwalo kwan omenda maromo siling bilion 6 mar konyo kedo gi oro mosekwako moko kuom gwenge mapachoka. Ojiwo oganda mondo mi kik bed gi luoro moro amora mar ni gitimo kare mar neno ni chiemo moromo yudore ne oganda duto kaachiel kod jamni. Nyaka sani piny owacho kokadho e tend migawo mar omenda osechwalo kwan omenda maromo siling bilion 6 ne tend migawo mar rango chenro moyiedhi. Omenda manochwal chieng' tich ariyo kamoting'o giko ma dwe mar 12 mokalo kod juma mokalo. The prolonged dry conditions are accelerating pasture depletion and limiting natural regeneration. Crop production has been negatively affected due to moisture stress, with poor harvest reported in both marginal agriculture and mixed farming areas. I want to assure every Kenyan that there is no need to panic. This climate-induced situation is something that will affect the country in the short term, but the government has made arrangements to make sure that we provide enough food for all the people of Kenya and also to save their livestock from dying because of the drought. Jaod bura malego Usonga Samuel Atandi opako chenro mar piny owacho masiro chiwo pande manono e gwenge makaluo kojiwo oganda mondo ti kod thuolo mar neno ni gikawo pande. Koloso e nyakalondo mar Ramogi Okinyi makawuono, Atandi nokono oganda bedo kod duol e pok mag mwandu ma piny owacho kaluwore kod kwangi, kendo ma emomiyo oganda Luo nyaka wuog oko mar kawo pande kendo ndikore kaka jogo ombulu motelo ne yiero maduong' mabiro. Nitie joluo about 1.6 million mapango gaidi gi kura. Waran mondo jogo te wuog oko mondo kaw gigo nikech en gimi kano no. Kise kaw kipande ti duogo ti kaw kura. Mondo wabed gi numbers. Nikech numbers no kata wadwa ni mawuondre. Yes. Nini okumu mwini nicha loss about numbers. Kikwa wuondre wani representative democracy. Namba ni magoli yoko. Gimoja is a fact. To nyingi jigoe lakini on that one is right. Nyaka wabedi gi numbers ekwanya bedo gi weight. Kwa hiyo wabedo gi numbers wama sama wasethi yiero. To present dirango nito kura dimo yudo ngo Nyanza. Kosta wacha ko kura kore ko di MPs mo year. Kore ko di no dia moke wan kudu alliance to ukelo MPs adi. Ukelo governors adi. Ukelo MCs adi. Yeah, so senators ukelo adi. Gigitanya ka be collected. Eka gigema ma form weight, but the first weight and kura di mu wike kunyaka na channel kura mu bedo go president. To ka kuro jo Mount Kenya gi kikodongi. Kenya kwa obe wanya kwa replace jo Mount Kenya in numbers. Okay. Wa kwa jo luko mama ntien na maonge ni kura kata ID go koko. Okay. Ibyo kelni ID muri very go muri ka kura. I'm not very surprised ni ntijo dongo ma 70 years moko ka ID. Riwruok mar laktache bade ma Nairobi koro dwaro mondo mi oketh migawo mar thieth e kaunti ma Nairobi
kagiywak ni migaono okosewinjo ywakgi kata matin. Kotelnegi kod jagoro margi Laktar Malindi Chao, laktechego mosebede ng'anyo sani kuom ndalo 28 wacho ni kaunti oseloko negi ng'egi kendo dwaro margi okosebed kiwinjo kagisebedo kagidwaro mondo girom gi Gavana Sakaja. Moko kuom dwaro ma laktechego oting'o meto mar rang'iny mar tich, chudo mar osara e wang' sa, medo bedo ketogi okumba mar thieth e kind mamoko. We have asked you over and over again. Imagine two things which are basic needs for us: insurance, comprehensive insurance cover, and salaries. As we speak now, even the clinical officers are on strike. The other cadres are actually joining tomorrow, telling you that how health is not working in Nairobi. Yani wamengangana lazima iwork, but imekata kabisa. It's not working at all. So all we are saying that wananchi wa Nairobi, mjue hakuna madaktari hospitali. Na ukienda hospitali mwenye anakutibu ni wale wenye mnaitanga madaktari, lakini si madaktari. So please, we kindly request you to seek medical care somewhere else in these other facilities and around the county, because for sure it's going to get worse. E kinde ni ma jopuonjre mag grade 10 donje skunde mopogore opogore, moko kuom sikunde moketi e kidieny mar 4 e kaunti ma Machakos koro ywak kuom leo yudo jopuonjre. Moko kuomgi nyaka kawuono osemana yudo jopuonjre 3. Sikunde secondary kaka Kieni, Kasinga oseyudo matin ne jopuonjre 5, ka Kiima Kimwe to pok oyudo kata mana japuonjre 1. Ka moko kuom jonyuol okoni gionge kod omenda matero jopuonjre skunde, mana kaka Judith Omondi leronwa. Okinyi mar odiochieng' mar 3 mar donjo mar jopuonjre mag grade mar 9 e senior secondar, walimo moko kuom skunde mag cluster 4 e kaunti ma Machakos, kendo Kasinga waromo kod japuonjre mobedo mar 4 mariwore kod skundni yare wuok tich mane jopuonjre ochako donje e skunde. Nilikuwa nasomea Eluvia Comprehensive School. Nilikuwa nimeitwa at Ngelani High School Boys Boarding, na kwa sababu mzazi hakuwa na uwezo wa kunipeleka in that school, tukaona tukapendelea tukuja hapa Cheni, and tumemaliza kuadmitiwa. Skundni japuonj maduong' yango ni ne omi jopuonjre 90 kata bed ni gin kod thuolo mar jopuonjre 150 e klas mar grade mar 10. Kanyaka sani jopuonjre 4 kende ema giseneno. We had a projection of 150 students, 3 streams. The government has placed only 96 students. So we have a deficit of 64. That the students who have been placed to come to Kasinga Secondary have not turned up, and this is the second day. As per today, honestly, I've admitted only 4 students. Day 2, 4 students. And 4 students, the 4 students whom I have admitted are not ready to settle in class. They are lacking 1 or 2, 3 things, and others were coming to look at how the school is and where it is, so that they can go back and come prepared to settle. Japuonjno bende koni jopuonjre mane omi thuolo mar somo e skundno gini jopuonjre maya mabor, kendo ok nyalo dhi e skundno kaluwore ni en day school kata skul ma jopuonjre dokie pacho. Students who have been placed to join schools which are C4, like Kasinga Senior School, come from very far from where the school is situated. Kasinga Secondary School is a full day school. My students who have been placed from the portal come all the way from Kajiado, all the way from Kadhiani, Kangundo, Mwala. Skunde mamoko mawalimo kaka Kieni, mabende en cluster 4 sayudo mana jopuonjre 3, ka Kiima Kimwe to kata ndach japuonjre 1 mapoko neno. Jodak malwora ni man kod jopuonjre koni gionge kod omenda mar chulo mar somo. Watoto kuingia shule ni juu wazazi hawana pesa. Income iko chini kiasi. Wazazi wanaendelea na kutafuta pesa juu wapeleke watoto shule. Huko tumetoka na fare, kukuja hapa tumekuja na fare. Itabidi turudi na ingine. Na wakati mtoto anakaa nyumbani anaendelea na kupoteza wakati. Thoth skunde gi nyicha osetimo ikruok mar senior secondar, kendo moko kuom gini kod masinde kaka kompyuta, ka koro gidwaro mondo mi migawo mar somo resgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Jopuonjre moko ma yawuoyi manoyudo barupe moluongogi e skunde mag nyiri mag Cardinal Otunga e gwenge ma Kisii
Gikone to chunygi oduogo bang' kane orwakgi e sikundi yawuoyi ma Kisii. Jopuonjrego manobedo kod achiedh nade onyiso mor margi bang' rwakgi e sikundi yawuoyino kendo singo matiyo matek kendo neno ni gichopo lek magi. Jonyuol ma jopuonjrego bende onyiso mor ka gikoni ne gibedo kod kibaji kod paro madagni e kinde mokalo ka gijiwo sirikal mondo neno rango ng'ikruoge manyalo kelo pek ne somo mag jopuonjre. We had 2 cases who were placed at Cardinal Tunga Girls in Bungoma County, but we worked closely with the ministry headquarters, and already they were placed here, and they have already one of the 2 has reported, and that is a plus because the pressure the parent had concerning the issue had already been sorted. A new system of placement. So far, it is flowing so well. Only a few cases where we did a request yesterday for some students who had reported with our letter, yes, but they were not among those, the 500, those who were given chances in this school. So we did a request through the system. Unfortunately, today morning when we were checking, some of them had been declined, and we don't know the way forward. So we are requesting that those who are in charge of the system, they do a favor so that we give parents a fair environment to take their sons to the schools that they require. Moko kuom jotaa kuonde dak mag nyithind kiye kod mago mojwang' kod jonyuolgi mong'ere kaka Children's Home e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho bi kod chenro mar jolo som nyithindogo. Ne giwuoyo kar jot ma nyithindo ma Ebenezer e sub-kaunti mar Rongo kama ne gidhialo jopuonjre 2 mosebedo kar jot no kuom kinde achiel ka ma oyangi achiel kuom oyangi kaka Derek Otieno ma ende gisiro sombe e sikund secondary ma Maseno yudo grade A plain kod point 84 kod Electa Awuor mane yudo grade B+ e piny mar higa mokalo. Gikoni sirikal owinjore obed kod chenro makare mar puonjo nyithindogo. Mutegno. Machelo an kod nyathi achiel manyotimo maber ahinya Gage primary kendo nyo winjire kod jogi ne twatere Mangu kama nyo luongeno. En gima lit ga ahinya ka nyathi osekalo penj kod konyal join school. An gi gen kata na mheshimiwa mara mbunge Malego Usonga bang'e nitie part modhi kawo mondo nyithindwa gi som. Koro any person, any leader man ben kod passion ma nyithindwa gi awakwaye mondo chipie in. Adwa na wach ni nyithindo mwan go gi nyithind Kenya gite. Kendo pesa mowacho ga mabasari ma koro sirkal owacho ni kaunti ok nyal chiwo ne pesa jo Kenya. Omiyo wakwaye sirkal ni gitem mondo gitim with speed mondo giwe mondo mi county government ochiw basari kaka nyalre. Pesa mar basari mi wajon koro county chiwno, ko county chiwe to be kama odhi onge chwan matimo budgeting. Onge tiende mondo mi koro kikwa budget for the basari, nikech kwa budget kode to national government ok nyalo yudo pesa no. Waburo kete gimoro non mopogore kod basari to mano kwa konyo nyithindo mar needy. Pralo dwam na awuo government ma Kenya kad pod nenwa social media gi support nyithindo maonge nyalo, nikech ok lwedo to romga, nitie jok moko man go to nitie jok moko maonge go. Korana kwayo kad newa okonya nyithindo. Kaka yor bero skunde kendo tiego jopuonjre e yor lony manyasani e bwo lai manyien mar somo ma CBE, jonyuol kod jopuonjre mag sikul ma Masita e kachung' od bura ma Bondo koro nyalo buonjo bang' kambi mar Safaricom kokalo kuom M-Pesa Foundation chako gedo mar klese manyasani. Gedo makamano biro mwonyo omenda maromo milion 50.7 kendo geni obiro rumo e bwo thuolo mar dweche 6 kanoloso e sach nyasi mar keto mise ayanga e gedono. Jakom M-Pesa Foundation Joseph Ogutu nowacho ni ma en achiel kuom yore mag bero lwasi mar somo e skunde ma pachoka ma neno ni jopuonjre kod jopuonj somo e lwasi makare.
nikech ngima masani dwaro ni mondo jok mabiro tiyo maber gin jogo man gi skills mag computer. Omiyo skundni biro bedo gi classrooms manyien chakre early childhood nyaka junior school, to gibiro bedo gi computer lab to kod integrated science lab. School ni ibro gere kuom dweche 6 kata 7 kende. Kochopo dwe mar 8 higa ni watimo handover mar Masita School. Ma en ranyisi ni dongruok nitie, to dongruok no timre ni wach sirikal boyie ni wanyalo tiyo gi private sector mondo wabed kanyakla mondo wane kaka wagero pinywani, and that to me is an exciting moment for me. Nyithindo bo yudo office mar jopuonje be idhi ger ka, office mar jobod kama gitime meeting be idhi ger ka. Omiyo ma en project mabo konyo nyithindo kabisa, kendo in future nyithindo mabo wuok e Masita kae gin nyithindo mong'e wach computer, nyithindo ma kata ka giwuok oko to gin nyithindo mabo gero Kenya ka. Juma moyiedhi madhialo jotugo chakore ayanga kama jong'wech maromo 140 oyuoro. Jotugo mawuok e kidinje 30 mopogore opogore mag tuke bende oyuoro. E romo makamano, jotugo biro kale chenro mag bero ngimagi, puonjogi e yore mopogore opogore manyalo dongogi kokalo kuom tuke mopogore opogore e thurka. Bang'e noero gibiro bedo gi romo machielo e bwo mabul mar The Athlete 365 Career Plus Program makiny nochakre ayanga odiechieng' makiny, ka chenro makamano itayo kod kamati mar Olympic e piny mangima. Machiel kuom jokanyo mage en jatugo mar rugby machon e pachoka Humphrey Hayange. Tuke mag lig ma KPL dhi nyime kawuono ni eri e pewe mopogore opogore. Police FC nyaka sani osedhi amodhi gi Mara Sugar e tugo ma bende oserumo ka gi e kinde ni Gor Mahia gocho gi Murang'a Seal, ka Murang'a Seal nyaka sani e dakika mar 10 oselo Gor Mahia gol 1-0. Erokamano nyakwara Mogi kuom thuolo mari. Mago ne weche manyien maka gi kacha. Koromo saa 1 to ibiro kelonu weche mamoko e nyakalondo kata e Ramogi TV, weche mag ang'ich welo, kendo saa 3 weche mag oimore. Bang' thuolo machuok ing'eya DJ Vic gi Mambo. Weche donjo ka malisha ahinya, omiyo ikri aika panga stage mari. DJ Vic wuodo bonyo osedonjo ka, kik idhi mabor. Nyinga Milton Ochieng, watudre bang'e.